pod nitie mar timo ma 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 koso en ena gima dhi nywe? Erokamano. Katiba ni en katiba maber kendo nolose ka luwore gi ywak to gi chandruok mang'eny mane jo Kenya neno ka pod ne gin gi katiba machon. Katiba machon ne en katiba nikech katiba, gimiluongo ni katiba ni en lumbru mar chike te gi telo te minyalo dwar e piny moro amora. The constitution iluongo ni the constitutive document. Tiende ni en winjruok mar jomoko ni to gin jok mage to gidwa dak nade to gibiro timo gigegi nade. Winjruok mar pinyno mangima ma giluwo ka giloso chike matindo tindo to mana mar loso kaka winjruok no bedo. Koro okwongo ne wan gi winjruok mondo wabed piny ma uhuru. Ne ok wang'iyo gik moko miluongo ni ratich dhano. Ne ok wang'iyo pok ma ipogo ne ji duto. Tiende ni noket pogo mwandu mar Kenya e lwet ng'at achiel. To gi joge mag cabinet ma en emogwelo. To gi nipogo gino ka in ei Nairobi kama wantiere ni. Ka ok ing'eyo kata ok iwinjo dwach gwenge mopogore opogore, jo Kenya mamoko machulo osuru. Koro gigi te ne olosi moket ei katiba manyien ma geno seche mane katiba ni koro ichake ayanga tarik 27 dwe mar 8 2010 ni mondo Kenya koro oa e paro machon cha wachak manyien ni dongruok odhi e gwenge, telo bende odhi e gwenge, to gi ratiro mar dhano be obed mang'eny, pok obed mang'won, gi gik machal kamago, gi gimiluongo ni king'iyo chwech dhano, obed miyo, obed dichuo, obed vijende, mago bende ong'i. Idwaro ni kata piny owacho kata mamalo kata matin bende ng'i ni dhano yudo thieth kendo dhano yudo pi kendo dhano yudo udi, gik miluongo ni social rights. Koro ne ondike maber ting'e ni katiba moro amora kata lumbru chik moro amora nyaka lose, nyaka ti kode mana ka omenda oluwo bang' gigo ma idwaro ni otim e gwenge kanyo. Kowachi ni inyalo timo ni nitiere yore ma nyaka sirikal mar gweng' tim to nyaka or omenda mitimogo. Kowachi ni thieth ni e lwetgi, nyaka or omenda mitimogo. Kowachi ni ohala ni e lwetgi, nyaka or omenda no. Kowachi ni tugo ni e lwetgi, nyaka or omenda ni. Koro ng'ukruok mokwongo en ni sirikal mano ochako katiba ni 2013 ne ok otimo kaka dwarore, ne ok ooro omenda ni. Kochako nuoyo tich, ok ochako ooro magi te. Chike manowinjo otim magi ok otimo kaka dwarore, kendo mano ema pod dhi nyime nyaka sani. Emomiyo ng'ikruok mokwongo en ni omenda pok oor e gwenge maromre gi tije momi sirikal mar gweng'. To kendo ng'ukruok mane obedo maduong' ahinya ma koro chendo en ni jogo manochako katiba ni ne omayo Senate teko. Senate emochung'ne sirikal mag gwenge gi weche mag gwenge. Koro ibiro yudo ni chike mag pogo omenda kata maluwore gi omenda ne gidhi gikete pachgi ni Senate onge gi duol mano. Ni nitiere chike moko manyalo kadho ka itere mana e ot miluongo ni National Assembly to odhi adhiya mbele ma president kete e koke ma ok ikete e Senate. Omiyo Senate mowinjo chung' ne kendo owinjo o defend sirikal mag gwengegi. Koro ibiro yudo ni nitie weche kata chike mikadho maduoko chien tije man e gwengegi to Senate onge gi teko mar kwero. Kwa mfano, Gavana, goyaga kwa mfano no, wadhi e yweyo matin mondo koro wadonj ni counties tiyo nade bwo chikegi. Koro kanye ma koro wadonje e pek ma ochako wacho. Nyakwara Ramogi, wan ka kod Gavana Dr. Uchila Ayako, Gavana mar county ma Migori.